Hoi morenya koram gajuang geno mara enne irio makare entarik hadek dwe marario ganario prario kod abich waiko ni wech manyien mag motuche pacho kanya koram gajuang kabene nonro pod dhi mbele ga pedha mitimo kotenre kod lal mar chife kata ruodhi abich manondhi e gwenge ma Mandera gi jogo michich ne gin kweth njore mag Al-Shabaab wamiku kumar wachno kaachiel gi mamoko e choni maro imore kaachiel gi bende pachiang na kaw kaachiel lai marote machuo kaka pile henari adek Hauchana no kabini wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar S kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithon weche. You are being charged with the offense of committing an indecent act with an adult. I will admit the accused person to a bond. Laktar maitudo gi tim mar bambo jatuo e hospital ma Pandia ochwali doho Mombasa. Walikuwa wanapigananga anytime wanazozana usiku. Yeye mwenyewe labda alimgonga kichwa na atuelewi hapo. Obila ma Kibra County ma Nairobi omako dichuo maitudo gi nego minode e kardak ma Sarang'ombe pangwanruok magod. Yetino Nairobi ka they can original chiemo. Yetino Nairobi ka original meto. Yetino Nairobi ka original somo. Jopur mag Nairobi kod kuonde tiegruok mamoko bago ng'anyo mag ywak e videko mar hola mar HELB masiro sombri. Jaloko mar Wine Belinda Phillips machiegni nyinga Lydia Okeyo. Apisa moro mar thieth ochwale doho Mombasa kamodonjne gi ketho mar bambo jatuo mane dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth mar jigiwegi ma Pandia e kaunti ya Mombasa. En wach makoro kelo buok ne oganda mathoth. Gino ma omiyo riwruoge mopogore opogore makawente mar oganda wuok oko ka gidwani okawne okang' mowinjore kaachiel kod kar thiethno. Joja oko nigi ler ka Mombasa. Doho ma Mombasa. Kai, oganda makwar ne joyuoro mar winjo bucha chich, man jachiw thieth ma itudo gi wach bambo jatuo mane yudo thieth e kar thieth ma Pandia Hospital Mombasa. Achejno manyinge Juma Nabwire mane obila ondhiyo gi kodirani ne ochwale doho e bwo arita mager kuma ne olerne doho ni ne otimo tim makochno tarik 31 dwe mokalo kar saa 11 kogwene kar thieth onogono. You are being charged with the offense of rape contrary to section 3 AB3 of the Sexual Offense Act number 3 of 2006. Is it true or not true, dear Juma? The alternative charge. You are being charged with the offense of committing an indecent act with an adult contrary to section 11A of the Sexual Offense Act. Enyim jang'ad bura Alex Ithuku, achejno ne kata kamano kwedo kethono, kendo kwayo doho mondo miyo yiewe thuolo kod pesa maching kata cash bill ka bura no dhi nyime. Isechego gogo, okil mar piny owacho ne okwayo doho mondo miyo tim nonro makare kapok oweye gi rambun, konyiso luoro ni samoro kodek ringo kendo rem yuoro e doho, kata jopiny mani kod mirima kidek por kuome gi gocho koweye gi rambun. The accused is a clinical officer at Pandia Hospital, and the victim was a patient. Once we are out of here, he will most likely be interdicted, and I am informed by FIDA that he resides in Bungoma. There is a possibility of him being a flight risk, and also a possibility that he may be harmed since there's a lot of anger out there. Kata kamano, jang'ad bura ne ochiwo ne rambun mar shillings gana 500 ka bura no biro dhi nyime tarik 17 dwe ni mar 2. And considering the law and circumstances of the case, I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500.
100,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial. Iseche gogogo, okinde manie bwo riwruok mar FIDA ne jowuok oko mar kwedo tim makamano kendo dwaro ni achejno okawne okang' mowinjore kaachiel kod kar thiethno. Ma gikoni en bang' yango ni jatuono ne oriko chwalo lipot ne tend kar thiethno to kata kamano onge okang' mora mora mane okawne. The doctor took advantage of the early morning dialysis sessions to sexually harass the survivor through consented sexual conversation, groping and finally raping over a period despite the survivor reporting the doctor to the management. We shall be watching brief in the matter until conclusion, and also we shall be offering the psychosocial support to the family and our client. Ikiwa umekuwa na kesi kama hiki, ujitokeze. Unaweza kujitokeza, kuna police stations siku hizi wako na gender desk, na pia kuna civil society organization zote mahali huko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Obila kardak makibra elora ma Kianda, Sarangombe ward e county ma Nairobi. Ogeng'one dichuo moro ma hike ni diere ketde kod nek mar minode otieno ma piny Orugu kawuono. Anyuola mar miyono olero ni dichuono gi minode osebedo kagwandore kinde ka kinde. Jatend obila ma Kibra Patricia Egon oyango wach na nekno kolero ni achijno nyodhi ogo report ka obila mayany ne minode otho. Kata kamano bang' obila dhi kode ode ne giyudo ringre miyono kantiere kod adhola manyiso ni nyogoe. Bang'e achijno mong'ere kaka Sami nyo maki kendo sane ogeng'ne kanonro dhi nyime. Walikuwa wanapigananga anytime, wanazozana usiku sababu ya mambo yetu hii drinking. Walikuwa wakifanya hiyo mambo yao na kuja wanakosana. Na bibi kama alikuwa analemea huyu jamaa, na huyu jamaa jana ndio naye akajitahidi. Juu hii singo imevunjika hapo. Wanagombana mwaka mzima kila siku. Wiki wezi isha bila kupigana. Sasa hiyo story hata siwezi elewa. Labda alimguza mahali paba. Yeye mwenyewe labda alimgonga kichwa na atuelewi hapo. Sasa mimi jana nilisikia hiyo makelele lakini sikutoka nje. Niliona tu ni kawaida. Mimi nikaendelea tu nikalala, usiku nasikia poa. Sasa kitu sasa ndio nasikia watu huku nje wanaongea. Wanasema wao sijui sokoni kufa sijui nini wanampeleka hosi. Achije habich maitudo kod nek mar jakenera joganda Richard Otieno mong'ere kaka Molo President ochwale do mana kuru mondo mi odwok penjo kalure kod nek mar jagono. Geoffrey Navado, John Ndegwa kachiel kod Jory Mongoga obila wacho ni gin achije madongo maitudo kod nek makamago ka Clinton Simantu kod Peter Mwaniki itudo kod nek mar Richard kaluwore ni gine mane giting'o achijego magitero kamano negi Richard. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero doho chiwo ndalo 21 mar timo nonro. Enyim jang'ad bura Kipkurui Kibelion, achija bich ma oting'o Geoffrey Ndung'u mong'ere gi nying mar Oledhi ni Mavado, John Ndegwa mong'ere ni Ndesh, Jory Mongoga Surai, Clinton Simantu mong'ere ni Muiri, kaachiel kod Peter Mwaniki mabende ong'ere ni Pinches, ne ochopo e doho ma Nakuru bang' dhigi kod obila mag okwach kich ka itudogi kod nek mar Richard Otieno. Kaluwore kod okwach kich, tarik 8 dwe mar 11 higa mokalo, Geoffrey Mavado, Jory Mongoga kaachiel kod John Ndegwa ne omonjo Richard, gino mane okelo meko margi kendo bang'e migi kum mar luwo kitgi e bedo thenge kod njore kaluwore kod chik. To kata kamano, ikinde nonro mar obila yango jonjore mane omonjo kendo nego Richard, achije adekgi kendo ne otudi aching' kod bedo machiegni gi kama ne onegie Richard, kendo nonro ne oyudi matudogi kod nek mar Richard ka obila wacho ni ma chiwo thuolo mar donjonegi kod nek mar rawerano. Okinde mag okwach kich ne okwayo ndalo 30 mar dhi nyime kod nonro margi, to kata kamano doho ne ochiwo ndalo 21 mar timo nonro kendo chiko obila mondo med geng'o ne achijego duto e tesend obila ma Kaptembwa. Leave is hereby granted to the applicant to detain the respondents herein for a period of 21 days to enable the conclusion of the investigation. The primary station for the respondents' detention shall be at Kaptembwa Police Station.
and leave is granted to the applicant to transfer the suspect to any other station as may be necessary, but this is limited to when need arises. Jang'ad bura Kipkurui Kibelion owacho ni burani ibiro winj kendo tarik 24 dweni e doho ma Nakuru. The matter shall be mentioned for further directions before this court on the 24th of February 2025. Richard Raymond Otieno ne onegi Otieno mar Ngeso tarik 18 dwe mar achiel ndamo machuok kende kowuok e tesend obila ma Elbagon. Ringre mar Richard ichano iki tarik 7 dweni. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jarbura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko ma obila deko godo e kaundao mar chik ne achije matimo maundu mag nek en achiel kuom gigo makoro medo nyayo timbe mag negruok masani medo jimbore gwenge mapachoka. Millie wacho ni obila kod bad migao mar doho nyako tim mapiyo mane one achije mag nek hotere doho kendo yalo gi matwegi kayori kod ketho. Bende okwedo nek e yor pala mano bede gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay odira mokalo mathoth gi okel kaluwore gi gwandruok e weche mag hera. Masiro makowa Suba South ne onege ji 2, Suba North onege ji 2. Suba North onege nyako moro mawego kendo no onege ng'ato be ogongo tir ka mbajo gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gini mara kia ni ji laro mon kia laro nyiri matino nyithi school. Mokwongo gimitimo gi nyathi school akia nikech chiko koyieni. Tadwa mana ni monda kwa jothuru ani wan kako ganda nokwang'iyo gi neko gi chwero remo. Kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia no akanye. Akwayo jodongo gi jo kanisa mondo waloke kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ata e kanisa. Tiende ni onge gima sani waluoro. Kato gik mabeji ndike social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacha acha to ka ng'ato tugo koda tanego. Tikia ni ng'ato to tugo ko wacha dieri. Weuru kaw gik musome e mbui no kaw ni gin gik madieri. Akwayo police mondo kawe atwa motegno kuom jogo matimo maricho. Ruodhi moko 5 nondi kendo olalgo gi jonjore moko machich ne gin kweth njore mag Al-Shabaab e gweng' ma Elwak kendo chomo kod galora ma Lafey e kaunti ma Mandera. Moyangi gi jawach e obila Michael Mishiri ma yango ni ruodhi 5 go podi manyo gi obila mar ng'eyo kama dibed ne jonjore go lalie kodgi. Inyi mar Sario, ruodhi go manori koni nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama de jonjore ma ichich ne gin kweth njore mar Al-Shabaab no ochungo nyamburko margi kido mar Ultra Wagon mana kilomita 23 kauya Elwak kendo omayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburko no ka gichomo tong' piny Kenya gi Somalia. Jawachelo obila Michael Mishiri olero ni nitiere apisa manosiako tima pedha to kaluwore gi lach mar alwora manotek gieno pok gido ruodhigo kamenyo makamano pot dhi mbele. Hawa machiefs inaonekana kama kidogo wanafuatwa na motor agency team ambayo imetoka pande ya Kenya, bado inafuatiliwa, lakini ni kweli machiefs ni 5 ambao waliweza kutekwa nyara na hawa magaidi ambao wanaaminika kuwa ni kutoka pande wa watu ya Al-Shabaab. They got a vehicle that was carrying some chiefs, 5 of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting, and then they stopped the car. We are told that they forcibly took control of the car and managed to speed off with all the occupants. Ruodhigo gin kaka ruoth ma Wargadud location Hassan Kulmia, kanyakla jalopne Indiari, ruoth ma Chachabole location moyangi gi nying mar Hachi, ruoth ma Wargadud East location moyangi kaka Adou, kod ruoth ma Kuramudo location moyangi kaka Abdo. Lieko ni ruodhigo no winjorom gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare jumani e alwora mar nyanduat mar ugwe mar piny Kenya kama igeno ni obiro limo kaunti ma Mandera, Garissa kod kaunti ma Wajir.
Migao mar omenda olero ni gionge paro mar biro medo dio jopiny kod juok mag osuru magioyange kod jatend migao mar omenda John Mbadi e kinde twak kod jopiny e boma Nairobi e bunge la wananchi ma Jivanji Gardens. Jopiny bende orako Mbadi kod jakom board maduol machoko osuru Nderitu Mureithi e wi weche osuru kotia achadha kod mwandu mag sirikal kaka Walter Nyambaga leronwa. Bang'anyo manotedore pachoka kod kweth mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024 ne oliro it sirikal. Kaka yor keto japiny e wi koke, jatend migao mar omenda John Mbadi oyiero mar lalore kod jopiny e kendo bago twak kodgi e wi chal mar uchumi to kod lero negi okenge ma sirikal osekao mar fuong'o ngima. Remember last year we went through in this country something we have never experienced before. We almost had a civil unrest in this country. Why? Because there was perception among Kenyans that they were not being listened to. That is why I have come here to engage with you early enough when the budgeting process is still at its very early stages, so that I can also hear from you a few things. Number one is what the Kenyans consider as priority in their lives. Mpaka mane obage kod bunge la wananchi Jivanji e boma Nairobi, Mbadi mane obiro kod mor e chal kagima koro luya ne chako chot kuome kalore kod penjo machwe kape mane lwar kuome e ka japiny ne dwaro ng'eyo gimomiyo en John Mbadi to kod jatend migao mar teko kod Modhi Opiyo Wandayi ineno kagima gin wele kor lwasi e kendo wuotho mana kod ndeke ka sirikal to lando dwoko chien tie achadha kod pesa. We saw that your office had allocated some hundreds of millions for members of the cabinet to be flying around. And it was actually a scandal in the papers that you and the other expert, Opiyo and I, are the flying experts. I have used chopper before on three occasions to government functions. Number one, I have just talked to you about going to Tana River. I left Nairobi after meeting at the State House to go to Tana River and back. I don't know whether I would have made it using my car. The second one is when I went to Kakamega. There were issues with the expenditure of local funds. I had to go to see for myself because we even stopped the bank account of Kakamega County on that. And from there, I went to another function of local in Kisumu. So let me ask you, once I finish that and I want to go to my rural home, does the chopper drop me on the road? Bunge la wananchi manoko ningang wone nudu chienge kor piny owacho e kendo pedho ne Mbadi mondo lernegi chendo mar kongo kar jot mar jatend piny ma Nairobi ni omwonyo omenda maromo nade. How much took the State House renovation? Is it 10 billion or 2 billion? Now wacha niwaulize hata nyinyi jameni, yani mnataka hii State House ibaki tu hivi mpaka milele? What you people should call for is we be rational. We be rational. There will never be timing, bwana. Where there is no time, we will never have money. But let me tell you. So what you need to tell me, don't spend any more money on further renovations, isn't it? Juu hiyo nyumba ukiona saa hii ni mzuri. Imekuwa renovated. Imechukua ile pesa imechukua. Duol mochung' ne choko osuru pachoka KRA bende oliel kanyo wi kako juogo jopiny kom mar board mar KRA Nderitu Mureithi ne oneno majobel e lwet jokanyo. Corruption, watu wameibia Kenya hadi Kenya hakuna kitu ya kuibiwa. Yeye ndio huwa na sign hizi pesa ziende zikaibiwa na wenye wanaiba kwa hizo maofisi. Anafanyanga nini ku make sure pesa zikienda hazitaenda kuibiwa? Kwa nini hujachukua hatua wowote ambaye amepatikana na hatua ya wizi? Tunaweka bidii kuongezea kutumia mitambo, kuongezea kuwa na uhusiano na wewe ukiwa customer wetu katika KRA. Kalore kod ng'anyo mane jopiny oketo ka kwedo paro mar chik mar omenda 2024-2025 magi e okenge ma sirikal koro biro godo mar neno ni okaw pa japiny kendo ketie tim ma ok rakruok godo mana kochopo e od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Jivanji, Nairobi. Jaluo jatend piny Kithure Kindiki onyiso jogo moketo sirikal tesre ni otim kamano yo makare ma ok luwo miriambo ne sirikal.
Etwak jotelo mag gwenge mag Samburu. Kindiki wacho ni sirikal osego okenge mathoth mag bero chumi. Kendo jatend piny William Ruto winjore mi thuolo mar chwalo tije kaluwore gi agenda mag Kenya Kwanza motelo ne yiero mabiro. Mimi naomba wakosoaji wa serikali, be fair, because you know Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term, so those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said, because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once we achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu sasa hii wanasema hii haijaanza, hii haijakamilika, itakamilika. And then you will have no story. Liona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts. We are now paying farmers every week. We are paying workers every month. And every Friday, mkulima wa miwa hapo anapata cheki yake. Teka en prario bang sa hadik marotieno chenro en hoimore neno kanyo hote mara Jakom Gideon Midega nyakwar Dorka wacho ni nudo yo mogango entie Kisumu wacho ni oganda mar joluo ne ok yot mondo mi oneg jowetegi tundalo ni joluo koro neko moloyo wacho ni en gino bende koro chando paro ahinya kotendegi mago matimore kinde ni. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni anie budho kaka pile gi familia mare Fredo Kuku, Pastor Justus Okodo, Mujo, Caroline Tom, Niala, Joni piny ni elwet ng'amarach jodolo mobidhore owuogo kwanwa kwe hir Nyasaye. Kato beano kanyo Mama Sonko Mikae Kiloki wacho kachani entie kodwa gi wuon par gi Kevin Adada. Owuoro kakilal nyaka gi joma konyowa e gwenge. To wacho ni Tekio Ure kod Jadung Banado Nyacho ka mos mage gi min Aida. Kachiel Gaming gi Benta kantiri Kiambu. Wach mar ndicho wacho ni ene gimo sebedo kama kodho ganda e pacho kae. Karobano kanyo ote mar Seth Udhiambo Jarusinga wacho ni embe entie gwenge makaluo. Michael Odedo Kongo gi Mary Okongo min Frank giduto ka mos mage wacho ni kwe emwalamo ne piny Kenya e kindegi mabende koro weche dhi mbele kae pacho ka e yo moro ma ok ji ong'eyo. Chieng' omwa wacho ka chani wach nek mar wach mar nek weche mag gwandruok mag hera sani koro ni mala ahinya. Wach daktari, wach ma Kibira, wach mama wego gi wach jadolo mar SDA koro piny dwaro lamo wacho ni pod gintiere e budho gi Bob CEO gi Makavi mora ahinya gi chenro odhiambo makawuono. Beano Mwalimu Jael kacha gi Mwalimu Banado wacho ni gin bende giseyore budho ka gintiere kaunti ya Migori. Pastor Orundu ni kacha in bende wacho ni sechopo chenro ni maro imore kendi mora ahinya gi kaka weche gichopo ni yo makare. Kaeto waneno bende min pilot mar Ndhiwa wacho ni en bende dichuo monego jaodeno piny okuong'e mano wacho kamano. Jon nyar God Mesa Mosiep ne okawo mos. Haya, beano kanyo ote mar Pastor Ong'onge wacho kacha chani en bende osechekin entiere koda mano jadolo to kamana ahinya kuom ketera mogi TV wayo matin nyakwaro mga juang. Bende aneno kanyo ka ote moro chopo kae wacho ni mano iluongo ni Oguda Kais. Oguda wacho ka chani entie Makalda gin gi Beti Achieng' gin go Kolinda Ayan Maya Fiel Vicky Dela Nadia gi Milan wacho ni olemo ni sama ne ginie family prayer ne gilamo ne piny ochiko kanye ne gilamo ne mana piny gin bende kama bende koro ganda lamo ka gik moko timore gin kata bende ge Clement wayo matin maino imore kidhi mabor. My brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze.
Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi sifel wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Machiegni kero nyakoro mga juang bang jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi bago ng'anyo nyaka e apise mag duol mochung'ne chiwo hola ne jopuonjre pacho kae HELB. Duol no yango ni gisechako chiwo omenda ne jopuonjre ma oheo 180 manyocha tiyo kod lai manyien mar yudo sir mar somo mano ochungi kod doho. E kinde ma mage timore, jopuonjre mbalariany ma Technical University of Kenya oriwore kod jopuonjre jopuonjgi e bago ng'anyo mar sundo mbalariany no mondo mi ochop dwaro mar jopuonjre gino ma omiyo olor kar tiegruogno apoya. Kaka yutho mo lero no ng'anyo go orocho chenro mar penj ma owinjo chakre mbalariany matuk. En koko kod gwandruok ma okel kod jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi ma wuok oko mar sundo piny owacho mondo mi oket omenda mar sir mano HELB loan
e bengi meki. Kawuon wawok woko. Mondo wadwa me nyana gi sirkand ni. Otam emi wa help. Kuom sani pesa wa. Nyithindo Nairobi ka they can original chiemo. Nyithindo Nairobi ka original meto. Nyithindo Nairobi ka original somo. Pesa no wadhi omo Anniversary Towers. Ka gimiyo wa wadhi nindo kanyo. Ka gimiyo wa wadhi nindo kanyo. Kawuon wadhi chiemo Anniversary Towers. Dwe achiel bang' yepo mag skunde, duol ma ochung' ne chiwo hola oserem chwalo omenda ne jopuonjre ma osebedo ka ywak nikech nego gie kuonde tiegruok. E twak marwa kod jokanyo mag duol ni, gikoni ng'eto mar doho ema ne okelo ng'ikruok, kata kamano gisechako chiwo omenda ne jopuonjre ma ohewa 180 manyicha tiyo kod lai manyien mar yudo sir mar somo mane ochungo kod doho. Nyaka sani giyudo omenda e yor lai mane itiyo godo chon. But the reason for the delay was that there was a court case and the judge ruled and prohibited any action on the implementation of the new funding model. So what we have done over the last 2 weeks, we have tried to look at how else we can be able to pay, and we have decided to pay the students under the old funding model. Kamachielo e mbalariany ma Technical University of Kenya, chenro mag penj ne ochung' bang' jopuonjre riwore kod jopuonjgi e ng'anyo. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power. Our lecturers have spent tireless hours teaching us. But exams have been postponed since last semester. We are saying lecturers won't administer those exams. Congress power. Jopuonjgi ne ochako ng'anyo jumbe ariyo ma okalo mar sundo tend mbalariany ni mondo mi ochulgi osachgi ma osebedo ka deko kuom dweche koro hola mag bengi e kind mamoko. We teach, we ensure learning takes place, but also we examine our students. Our exams are not externally sourced, so they cannot be externally examined. We will not relent until our issues of staff welfare are addressed and sufficiently solved. Riwruok mar jopuonj mbalariany wasu ka otelnegi kod jagoro margi maduong' Constantine Wasonga okwayo piny owacho mondo mi ochak chulo jopuonj mbalariany kigin kaka ichulo jotije mag piny owacho mamoko. Let the government take charge of the payroll of public university staff fully. We started last Thursday to replace council. I want to urge the government in the same spirit also change the University Council of Technical University of Kenya. Mbalariany matuk koro donjo e lai mar mbalariany mamoko kaka Moi ma osebedo kod midhiero mar somo kuom higni bura. Juma ma okalo ne olok board mar mbalariany ma Moi kod geno ni lokruok biro bedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Komiti mar thieth e od bura mamalo kotelne kod jakom mar komitino ma en jod bura ma Endebess Robert Pukose koro dwaro mondo mi chuog duol mabiro rango weche mag thieth e pacho ka kendo tieko midhiero masani omero sekta mar thieth. Dwaro ma kama bire kinde makuku mar komitino ma oting'o ji 20 dhi mbele gi winjo paro mopogore e wi yore ma inyal tiekgo midhiero masani okwako sekta mar thieth. Igeno ni kukuno biro kelo ripode dwe manyien bang' jatend piny Kenya William Ruto puodhogi mar bede apisi higa mokalo dwe mar 7. Postgraduate training of doctors, I'll tell you as an example, and all the other people. These people work. If they are not there, Kenyatta will not run. So come on, the first thing is establish the position, the Director General, and what it should be, and the respect it deserves. Before independence, it was actually the Chief Justice, and the next person was the Director General. We are happy that we are all in sync with what the task force is doing. We'll support you. This is a noble idea. Less than 25% of our problems require new legislation and new money. Less than 25% require new legislation or new money. Most of it can be sorted out with the current legislation, with the current budget. But somebody up there, the God Almighty, will have to get in all our hearts and all our heads
to get this thing right. Duol matawo weche limbe thuru ka dwaro mondo mi duoko kaluwore gi lwasi marach mar tich e magawa mar Salt Lake Safari Lodge ma yudre kaunti mar Taita Taveta. Aka jafwambo mar Otieno Daniel leronwa jotije go ywak ni jotend magawa no sandogi kendo kwedogi kaluwore gi rangi mar dendgi. Magawa no mar Salt Lake Safari Lodge e kaunti mar Taita Taveta weche luoro kaluwore gi ripode mayango ni jotije makanyo kalowe sand kod akwede mag rangi. Pichani mar video mar wang' dede kata CCTV tango kaka jotije mag magawani kalowe matek e lwet jatije e magawani Sanjeev Kumar ma en japiny India magiwacho ni osebedo kayanyogi kendo rogonegi e nyim customer kendo riembogi e tich e tok chik. Gilero ni Kumar osebedo kawacho ni gin jo Afrika marotenge kendo seloko kodaka jotije masani rwako welo manigi kido mar jo asungu. Kalore gi seyogo, duol matayo weche limbe pacho ka kokole oboke ma ochwal ne tend magawano ochiwo ndalo 5 mondo mi jotelogo ochiw ler e wi ywak ma jotijego ogolo. Duolno wacho ni giseyudo seyo mathoth kotenore gi tim Kumar mar rocho ratich jotich kendo sandogi ka otuonegi kata thuolo mar yweyo. Tenluono bende dwaro mondo mi tend magawano ochop e nyimgi e boma ma Mombasa e bwo ndalo 5 mondo mi gindik lipot ka gitimo kamano to ibiro magi lesen kendo kawnegi ondamo mar chik. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Nyatike dwaro mondo mi piny owacho jolgi mondo mi gipur chiemo moromo ma inyal med ndhadhu magi kaachiel kod yudo chiro. Chendogi gigeno ni inyalo chopo kalo kale dago ohala motisini County Industrial and Aggregation Park magedo mare koro dhi karume e gwenge mag Makalda kaka jafwambo marwa George Juma leronwa. Kaunti mamigo achiel kuom kaunti 18 ma okwongo magedono mar kama ichoko ipiedho kaachiel kod medo ndhadhu mwandu ma opogore opogore ma ong'ere kaka County Industrial and Aggregation Park dhi nyime e pacho kae. Chiendo ni magedo mare koro dhi kawo omenda mar $500,000 ma isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo osechopo e atamalo 75 ka igeno ni gedo mare dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Wani atamalo mar 75%. To kendo wageno ni kochopo dwe mar 5 higani to wabiro tieko wach mar gedo. Charles Richa Wambura men director ma ochung' chendogo mag gedo e kaunti ma Migori wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori kod mano mamalo osesiro chendo ni e yono mowinjore. Kuom counties 18 ma koro dhi nyime gi gedo, Migori County ema sani otelo gi percentage maduong'. Penjo maduong' en ni ka gedo mar rudu mar 5 bende jopur nitiere kod ikruok makare maneno ne kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu mag mwandu ma ong'ere kaka Industrial and Aggregation Park koro konyogi. Mane wapuro gimoro higni 5 chien, ne wapure to nochieknwa maber kabisa to ne ok okonyowa. Koro nyaka ne Industrial Park ni duogi. Wasepuro lo eka 2. Nweng'o ma wan godo mwayudo pile ka pile ok nyal ketowa mwabed gi ikruok meyo makare. Gimwang'eyo ni ka gini oseyaw ma koro Industrial Park ni tiyo, sirikal biro manyo groups man ready, biro elimisha wa, gibiro puonjowa kaka wanyalo loso gik ma ibiro ket ka. Tie dhok mwasebedo kwatero Nairobi. Makoro dhoggo inyalo yang' Migori ka to waloso go gik moko. E kinde limbe marwa e kar gedoni ne wayango ni thoth oganda modak e alwora mar County Industrial and Aggregation Park ok ong'eyo kata tije e kinde bende koro piny owacho mar kaunti ma Migori wach ne gidhi nyime kod puonjo oganda. Kata seche mana biro gi jakom mar center apenje ni gini en ang'o, onyalo konyowa mang'eny. Wambedo kaka wajo mining, gold mining, industrial ni wambe okelwa gimino ni plating ka goro mali abugi point anariyo kachacha tabiro kode ka tiusne bei moro mowinjore. Moko kuom jodak e gwego mag Nyatike dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ojolgi mondo koro gipidh kit chiemo mopogore opogore ma bende koro nyalo bedo chiro e kar choko
piedho kaachiel kod medo ndhadhune e kaunti ma Migori. Kopo ni wayudo capital moro to wanyalo medo kaka wanyalo dongre kwariwe gi sirkal kwatiyo gik moko ariyo madhi mbele. Jodegwego mag Makalda ojiw bende mondo koro ti kod thuoloni mar chako ohendni ma oting'o kata gero ute ma ji nyalo ninde ka kar choko, piedho kaachiel kod medo ndhadhu mar mwanduni koro chako tich. Teka no miwa thuolo kata miwa mana kiny to wachaka gedo. Sirkal omiwa title deed e lopewa. Lipot mabende nyaka sani koro segol kod funde magero kambi en ni koro kinde machiegni koro dhi rumo. Ka bende penjo maduong' en ni to bende jopur nitie kod ikruok. Bende nitiere kothe mibiro kel ka. To ka bende nitiere okenge magi moskete mondo bed mano moromo bende koro inyalo tigo e kambi bende koro igero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weg matatu ma Nairobi oyudo fungruok bang' doho golo chik mondo mi duol mochung' ne weche wuoth pacho ka NTSA odwok negi nyamburko kaachiel gi plede geche ma yande omaki. Jang'ad bura mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik makamano nyaka chop winj bura mochwal gi riwruog jomatatu ma otese ni Nganya Association. Okil mar weg matatu go Dansan Omari oseyo NTSA kuom mako gechego e tok chik. Joriemb matatugo wacho ni giseyudo lal mathoth nyaka nyocha mak gechegi. Matatu ma yande omakgo gin maringo e apaya ma Embakasi, Kiambu, Rongai kod Thika kaachiel gi Juja. I don't think we are a nuisance in the transport sector because we have a niche, a population that really want to use the PSV. And Manyankas has been a culture in Kenya for the longest. So I don't think we can wake up one day and then we try to kill a culture that most of the population, young people in Kenya, mostly in Nairobi, really want to use. It has been the habit of the NTSA and the police officers to impound motor vehicles, to behave as if they are the judges, they are the prosecutors. They impound vehicles, they take away the number plates belonging to these motor vehicles, rendering a lot of young men, the youths of this Republic of Kenya, who rely on this industry, rendering them poor and destitute. The consumers are the passengers. They have a right to choose which type of vehicle they will use. Government cannot force anybody to board a vehicle that they don't want to board. Jabodaboda mawuok e sub-county mar Arieda e county ma Siaya dwaro mondo mi piny owacho mamalo kanyakla gi mano mar county no omigi tije kaachiel gi orage mag sirkal. Kutane gi jata chenro mag jobodaboda ma Madian Vincent Akumba kaachiel gi jakom jobodaboda ma Missouri Jack Lazaro. Joyemb bodaboda go kwa piny owacho mondo mi odewogi e seche ma ichiwo tenda mag sirkal. Agilose kinde romo mar gedho wath ma Missouri. Jagoro mar jobodaboda ma Madian Moye Janet Atieno gi mano mar Missouri Elio Uko kwa piny owacho mondo mi odewogi e seche mantiere thuolo mag tiegruok. Awakwayo weche mag fans ma wuok Siaya mabiro ne grube mondo miwa e yo manikare kendo ka wagomb ni mondo ketnwa okenge matek mamono jobodaboda yudo pesa ma Siaya. Wan gi tenders madonjo, wagombo ni mondo wabende wa benefit e tenders ma Siaya. Ng'ata ma en jaboda nyako donje riwruokwa mar bodaboda, sekta wa mar bodaboda. Number 2, wagombo ni ka ina member nyaki bed gi tagwa manyalo identify ni AI stage mane. Nyalo konyowa e yor kata kiyude jali kata ka samoro jo maundu samoro oataki kamoro. E grubwa ni wantiere gi youth manyalo gombo dhi mbele kata gi yor somo. Akwayo ni kaponi nitiere chance mar training moro, ginyalo oro jog gi moko to wuothe grube wa kalando nikech wach ok chopnwa. Gitim mano mana kaka gitimo kinde duto ka gidwaro wasiche ombulu. Wachakwa yo kendo nyakorom ga juang kamano na singo ni hangnwago kodi mba kana jaduong Patrick Awange kantiere Ugenya yenga mora hinya gi chenero kamana nya jaduong Awange kuom ketomo gi TV tino makawuono ando bene jaro soja wacho ka chani oyia hinya gi jatend migao mar omenda Honorable John Mbadi kuom siro sirikal lwedo
kaeto wacho ni onge kama nondike ni jaluo nyaka pinga sirikal higni duto te wariwre sirikal mar Ker William Ruto gi Dr. Raymond Omolo kama gintiere no mondo water dongruok e gwengewa kaka joluo kik wabed kaka jotelo moko ma wuok kaluo ma kagina wacho kanyo ni mawuok kagin Nairobi to kagimanyo Kiruto to kagidok e gweng to giwuoro piny ni kaka jatend piny rach okunjore bed ni tiyo. Wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia 001 jaro manosiep Dr. Raymond Omolo erokamano ahinya kuom ote mari kanyo. Eno bende ote mar Sergeant Kauli Bernard kantiere Migori wacho no entiere kodwa e chenro osechekin kaka pile mora ahinya gi chenro kamanya Sergeant Koket Ramogi TV. Beno kacha ote mar James wacho kacha ni en bende wechego matimore pacho kae mamako dhogi kaka oganda nek mapile ka pile jomoko bende wagiwacho ni nego jowetegi ok en gima bed ni iwinjo kata kind oganda. Jalango Otieno nitie wich Lumbich kata Fidel Rootsman ni kacha in bende wacho ni sechope chenro mak Michura wacho ni safi sana. Eno bende John Waweru Ouma wacho ni entie sindo gima kelo weche tho Mabe County en wach kama na inya wayo matin ma eno imore kikidhi mabor. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame. Visit Dubai